Piny owacho ma malo osingo mar chwalo omenda ne kaontis kaka dwarore mar konyogi e tawo chenro mag-gi mag dongruok. E romo mano okelo kanyakla jatend piny Kenya William Ruto kod gavanas ma pacho ka mar poro wach e tawo chenro mag piny owacho. Jatend piny Kenya William Ruto kwa tudruok makare e kind piny owacho ma malo kod kaontis gi mise mar tiyo ne oganda. Wota Nyambaga ntiere kod ler mathoth. E kinde romo mano okawo seche 4 ka jot ma jatend piny Nairobi sirkal oyango ni migawo mar omenda dhi chwalo omenda mag pok madhi ne kaontis kapok ochopo tich ang'wen. That the National Treasury shall today, 16th December 2024, disburse all the pending equitable share allocation monthly disbursement for the month of November 2024 to the 47 county governments. E romo mano ochwe kom kod jatend piny William Ruto ochiwo ler ni oluong romo e kind duol machoko osuru pachoka KRA kod riwruok mar gavanas e wi ywaruok mapek mokwako osuru mag choko mawuok e kaontis kichwalo ne sirkal mamalo. That the National Treasury shall facilitate a consultative meeting between the Kenya Revenue Authority and county governments on accrued taxes related to on-source revenue. I urge all ministries, departments and agencies at both levels of government to hasten the dispute resolution processes by taking advantage of alternative resolution mechanisms. Ten counties kod sirkal mamalo bende ogik e winjruok mar kawo tije loch gwenge mayande sirkal mamalo pod ochunje kendo idhi go gi chapa e gazet mar piny owacho jumani. Harmonious intergovernmental relations as outlined in Article 6 of the Constitution are essential for effective and sustainable devolution and by extension the success of our national socio-economic transformation agenda. While the two levels of government are distinct, they are interdependent. That all the devolved functions pending transfer that have been unbundled and have mutually been agreed by the two levels of government shall be gazetted on 16th December 2024 to facilitate the seamless transfer to the counties. That gazette notice is already out. Devolution is one of those governance principles and institutions that has helped to build on our national unity. Ilero ni yedhe michwalo kod kambi mar KEMSA ni counties kori biro dhi ketie kido mag counties kaka yore tieko kuo mag yedhe e counties. That all the drugs procured through Kenya Medical Supplies Agency KEMSA by the county governments shall be branded not for sale. Bang' romo mokawo seche maingo 4 piny owacho mamalo kanyakla kod mano mar kaunti ogik e winjruok mar chwalo tije mosebedo kokwamo e piny owacho mamalo. Oganda rito ka bende mabiro bedo kare. Wota Nyambaga, Ramogi TV. Kar jot ma jatend piny, Nairobi.